Erokamano nyakwara mogi komedo kete Ramogi TV. Atony Jener mapacho ka Dorcas Oduor omako chung' ni en gi amuri mar piny owacho mitiyogo e puodho winjruoge ma piny owacho bedogo kod puodho weche mamoko. Oseo ji makoni amuri no ne otere par jot ma jatend piny ka osingo medo tiyo kod jatend piny Kenya William Ruto. George Batimio waler mathoth. Dweche manok bang' weche muoch ni amuri mapuodho chenro mag winjruoge mag sirikal ne ogolo lwet Attorney Jener kendo mi jatend jotich piny owacho e par jot mar jatend piny. Attorney Jener mathur ka Dorcas Oduor koro yango ni en kod amuri no. The custody of the public seal is the subject of Section 28 of the Office of the Attorney General's Act, Caps 6A of the laws of Kenya. This provision stipulates that the Attorney General shall have custody of the public seal of the Republic of Kenya. This particular provision has neither been repealed nor amended in any manner whatsoever. Accordingly, the legal custody of the public seal remains with the Attorney General, and as such, the Attorney General has and retains the in custodia legis of the public seal, namely the legal right to control, protect, and care for the public seal under the Attorney General's charge. Oduoro koni ji makoni Attorney Jener ne oma amuri no gin ji ma orwako siasa e chenro mag tayo piny owacho ka osingo medo tiyo machiegni kod jatend piny William Ruto kaluwore kod dwaro mar chik. The government is one government. The executive is one executive. We work together collaboratively under the leadership of the President. So we are one. The Attorney General is a member of the executive under the Constitution, and the whole executive serves under the President as one, and we share responsibility. Kata obedo ni Attorney Jener to mako chung' ni amuri mar piny owacho nitie lwete. Jalup jatend duond bura mar DCP Cleophas Malala onyiso jatend piny William Ruto mondo yang ne jo Kenya ni to en ng'a manotero amuri no e par jot mare to nang'o. We shall only accept your apology and repentance wakati utasema ni nani aliiba ile seal ya Attorney General akapeleka State House. E kinde ma weche medo muoch kotenre kod amuri mar piny owacho, geno en ni onge jal manolidho ma otiyo kod amuri no e keto winjruoge manyalo duodo piny Kenya. George Bati, Ramogi.